Paro ni serikal nyalo bedo ni ne orikni kod wachni mano mar Social Health Authority kata Social Health Insurance Fund matiyo e Social Health Authority. Kaluwore ni dwe achiel kende tok kanosesidhe waneno ka koro nitiere maling'ling moko ni jatende mano Elijah Wachira nitiere mibadhi moro mamielo makoro miyo chunge tich. Joyce, adwa bedo clear kodi matin. Number one, gimokwongo en ni serikal ni nyaka nyiche chakre nyaka sani gisebedo gi guesswork mang'eny gi tema to ok gin gik ma bedo well thought of kapoko gibedo implemented. Mano number one. Ing'eyo maisha card nigi keto jaka ni maisha card ni expire kika ID ni expire 2032 kuri penjo to ere kaka ID mar Kenya monyuol Kenya nego bed gi expiry date. ID is not a passport. Ere kaka bedo gi expiry date. Mano is a guesswork mane gidonjo kato gitimo. The other regime ne nigi huduma namba. This regime okelo gimoro ni kia maisha card. Maisha card ni just the huduma namba ko giloke. To weche mag shift gi SHA gi koro. Shift gi SHA ni gima temo nyisi ka ni ineno regime moro moko donjo. Nitie jok moko mamanyo ga yo minyalo kwal go pesa. Nikech inyalo penjori niya ang'o mane rach huduma namba mano osebedo implemented ma budget no osebedo allocated pesa jopiny no osetiye ang'o mane rach pok huduma namba pick up tise change into maisha namba nyiso niya you are starting a new procurement, new everything, new budget, everything. Pesa de lalka sani king'iyo SHA ni CEO minyisi ni otere on compulsory leave osetieko mana purpose ne nitiere pesa mane nitiere NHIF mane bedo transfer to SHA ng'ama ne in charge of pesa ni ne en CEO ni iwinjo ne propaganda nitie kanyo ni atini 1.5 billion ola 1.5 billion kade lala ni ng'ani emo chamo CEO ni sani de koro en court de koro the international government have hold the apparatus mag timo investigation and that is why I always say awachoga pile ka ni wateme jo wane leadership wateme wabede kaka the western countries inyalo bedo investigated for 2 years kapok ineno police dodi ni obiro maki by the time maybe keto pinge lweti kama miteri court the case is watertight ma onge yo moro mibiro bwobago lakini Kenya ka kata kawuono ni in gi nani owadu wachago kiny ni penjo ni DPP or drop cases ang'o miyo DPP drop cases nikech cases gi no maka ji makata investigation moro mo setimo onge itero ng'ate police station for purposes mag PR kose ket ng'ate police station kacho osebedo recorded itere court onge DPP onge evidence case they collapse because DPP cannot answer questions before a judge. Koro chune ni withdraw to save our face from embarrassment or withdraw the cases. Angoma mono the Kenyan government and the police bedogia structure machalo the western countries whereby you investigate a case before you arrest. By the time you are arresting, you have a watertight case. Mainyalo present before a court of law and finally we can see conviction. Nikechwange ni Kenya ka majority of cases they don't end up at convictions. Kata mana jo mokwalo manigi graft. Omiyo an gima dwa wach mar SHA jo Kenya serikal inyo jo Kenya makawaida. Nikech jo Kenya makawaida gi ne chulo NHIF pile kaka dwarore. Ang'o mamiyo serikal keto yo moro ni ng'ama pod ok nyalo yudore SHA otigi the system mar NHIF nyaka chop sama SHA nyalo cover all Kenyans akendo ngata mane ni NHIF nyalo yudore SHA. To e wach mar allegation mar CEO no otire on leave mondo jo Kenya olal pa jo Kenya ibiro redesign to another sector ibiro tere kamoro pesa ma purpose ne mane nitie kanyo ose serve osemiyo jok mane dwaro pesa mar NHIF osemiyo gi pesa